lwasi ni obed makare. Erokamano Trevor. Ing'eni ohala ing'iyo yore mopogore opogore. To gik mang'eny manyalo miyo ohala mondo obed matek. To maybe kwaseng'iyo gima nyalo miyo ohala bed matek gi sani, to wanyalo ng'iyo ni ginyalo timo ang'o. Kata ang'ono nikech sama wacho ni ginyalo timo ang'o, en ja ohala to en sirikal bende. Trevor, ibo kata kipenjo national wacho no uso funds. Funds gi obo nyise ni kaka noyudo gi, kaka en owuon ne gi import kata ne gi nyiewo gi mondo gibende gichak giduog gi usgi. Bei opogore gi kawuono. Tiende ni mondo ohala obed marach en ni cost magi in ka sama giwero gi bende ni malo. Sama cost mar wero osebedo malo, gibende nyaka gi shift gini kata nyaka giter gini ne ng'ama dhi kawo mwandu kata ng'ama dwa tiyo gi mwandu, ng'ama dhi nyiewo simu. Bende dhi yudo ka koro gitimre nade, gitere malo. But ang'o momiyo koro national gire yude ka en malo? Ibedo ka government nochulo taxes e weche mag simu. Okay? Koro ok nyal bet ni sama omed tax, sama omed ushuru, Trevor, gini medo bei. Nikech sama igo kwandi, wawacho ni sama itimo gimiluongo ni cost of sales. Okay? En bei miwerogo. Okay? Ei cost of sales ka, kigo kata bech kalamni, kaka ne yude mondo ibede time nade, idhi use. One of the things ma ibo ng'iyo, ma loso cost mare, kata ma loso beche mane nyiewego, en ushuru manoketi beche, ma bende mede. Koro ibo ni ushuru ka government nobiro gi the Finance Act 2023 manokalo 23-24 ne medo national medo ushuru. Tanto yora mar yuto to ok ging'iyo kaka nyalo bedo maber. Tino ni purchasing power mara kata teko ma an go mar nyiepo odong kama ne intie cha kata otimre nade, odok piny. Lakini gimonego bed nadhi nyiewo e chiro to beche dhi malo. Monda we akaw gimo chuno, abro ng'iyare ka bei nyalo dok piny. Eka bi atime nade, aka bi akawe. Ng'ato bro wacho ni okay, kapto koro nyaka kawe, ochuno. Koro adhi kawe kata ka en bei mamalo lakini adhi timre nade.